To ang'ono matimore? Walter, kinyalo winja, nyiswa ni to romoni chalo nade? James Opondo, kachiel kachiel kawuok e kar bago rombe ma Kenyatta International Inter, I mean, Kenya KICC mayudre e boma maduong' ma Nairobi kaendi, kama chenro makende mar nyasi motelo ne bende nyasi nogo mong'ere kaka Jamhuri Day ogo ng'wech e pacho kaendi, kama piny owacho kaachiel kod bad migepe mopogore opogore ma bende okelo jo mag piny owacho goendo kanyakla kod joket mwandu dhi nyime kod chenro mar chiwo lony manyasani ma bende isebedo ka ing'eyo ni piny owacho mar Kenya Kwanza kotelne kod jatend piny William Ruto moko kuom manifesto mane gilieko ne jopiny osebedo e rang'iny mamalo, ka bende gichoro ka odiochieng' ma kawuono ni endi giyudo thuolo mana mar elo it oganda ahinya, bende kotelnegi koda jagoro mongirore bad migawo nogo mar somo Belio Kipsang gi moko kuom jodito mopogore opogore mane oluoro e chenro ni endi, kama bende giluwo ni koro piny owacho ni kod lai malong'o mar keto somo manyasani, kaachiel kod kuonde moko mag tiegruok ma pacho ka obed kod yore mag tudruok e yono mong'ith machalo kaka mbui, kaachiel kod chwalo gimiluongo ni internet ma ok gin kod ng'ikruok e yoregi mag chwalo somo, ka bende gitiyo gi thuolono mar lero ni japuonj achiel nyalo bedo kod thuolo mar tiego nyithindo mahewo 123, jopur kaachiel kod jogo man kod yudo okang' margi e yorno mar menyo ok obedo kod ng'ikruok moro amora kata achiedh nade e kindego ma moko kuom gigo ma giloso kaachiel kod lweti kaachiel kod neno ni gin bende e kungo ochumi ma pacho ka ok obedo kod midhiero. Bed king'eyo ni piny owacho mar Kenya Kwanza motelne koda jatend piny William Ruto osebedo ka kedo malich mokalo kendo choro tudruok manyasani, ka bende jatend migawo mar weche mag tudruok manyasani Eliud Owalo magi seche gi nitiere e kaunti ma Kisumu emosebedo kanyo ka siro motegno lony manyasani kendo keto e tim moko kuom gimiluongo ni mise motegno mane Kenya Kwanza nitiere godo e kinde mane giseto ombulu e pacho kaendi, ka bende gilieko ni mondo kit lony maket kod mani okel dongruok e yor ochumi kendo bende sudo ling'ai mar yore mag tudruok kaachiel kod keto lwasi ma pacho ka gimiluongo ni dongruok bede e rang'iny mamalo. Japicha kata James Opondo, in achiel kuom jogo mowinjo bed ni bedo kod ng'eyo kanyakla kod joneno magwa mag Ramogi TV ni chenro makedo kod mani biro mana ka Jamhuri Day oikore, ma bende dhi gwe ng'wech odiochieng'no makinyi e kar bago rombe, kata tuke mago Nyayo Stadium, ka piny owacho oketo gimiluongo ni kithor mar Jamhuri Day obedo e yorno manyasani, gino ma idendo gi dho liech ni ICT, ka bende teko kaachiel kod mijing'o duto miye mar neno ni lony manyasani kaachiel kod tudruok gi pinje ma oko, kaachiel kod joket mwandu manyalo bedo kod tudruok makare kod ojende ma pacho kaendi mondo mi kit rang'iny mar sudo miluongo ni ochumi ma pacho kaendi obed kod teko kaachiel kod loso lwasi makare mamoko kuom dongruok go ma ichwalo kod piny owacho mar Kenya Kwanza ok obedo kod ng'ikruok. Ibiro paro ni motelo ne maendi jatend piny William Ruto igeno ni mondo ochop kaka ochopo seche mag 8, kama bende obiro tieko e nyasi mosebedo kadhi nyime modonjo odiochienge mar ariyo e KICC kaendi, ka moko kuom gigo momi pek ma jatend piny biro dhi lose okelo kanyakla gi kit kaka inyalo los bad opogore. Motelo ne maendi Ruto nitiere gwenge mag Nyandarua kendo igeno ni obiro chopo kaendi to wayudo thuolo bende chuo wengewa e gigo mopogore opogore madhi nyime ka. James Opondo, kiyie abiro mana lieko ni nibo wan kod jogo ma bende ne ochopo ka e nyisruok ma kawuono man kod choke mag rech kaachiel kod pien mag rech mosetwo minyal losi godo gik machalo kaka ohuke kaachiel kod mwandu mopogore opogore mar chwalo e pinje maoko, kendo gitiyo gi lony maket kod mani e keto gik moko e wang' mbui ma yudo gibiro bedo mayom kabisa ahinya ne jogo ma seche moko ni kod chenro makende mar chwalo gi e pinje ma oko kata mana manyo chiro kowuok e pinje ma oko. Kopogore gi mano, somo kaachiel kod weche mag chwalo gimiluongo ni yot e yudo e yudo tiegruok kendo bende bedo kod thuolo makende mar chwalo gimiluongo ni mbui kawuok e sikunde mopogore opogore machalo kaka e bad migepe mag piny owacho to kod kembe mag mondo mi ochol jol piny owacho e sudo ngima kawuok e rach ma entiere kendo Gikunge kasto obedie e kanyono malong'o manyalo miyo dongruok ma pacho kaendi obed atamalo mabet ka seche moko juol matin, ka wageno ni chenro mar Jamhuri Day kotudre kod chenro madhi nyime e kar bago rombe ma pacho kaendi en achiel kuom lai ma piny owacho miyo pek malich mokalo e kendo bende kitudo kod mano ma seche moko osebedo katimore e pacho ka. Japicha ibiro paro e chien kanyo ni moko kuom singo mane Kenya Kwanza ochiwo kotenore kod keto lwasi manyasani kaachiel kod dongruok obede e yono manyasani ma dho liech dendo ni ICT enhance ogwe ng'wech, kendo ma achiel kuom okang' ma piny Kenya biro dhi goyo ahinya to e nyasi mar Jamhuri Day ma bende koro dhi gwe ng'wech e piny owacho mar sirikal mar jatend piny William Ruto kata Kenya Kwanza e telono mokwongo mapok seche moko ne oganda jo Kenya ochuoyo wang'gi. Bed king'eyo ni nyaka chop sechegi ni pod wan mana tine ka mar rito, kendo bende wayudo maling' ling' ni jatend piny chal ni osechopo e dier boma ma Nairobi kende kod kalapapla mare kowuok e gwenge mag Nyandarua, mak mana ni wageno ni tok thuolo machuok tok ka oganda oseyudo migago ma koro gi e seche gendi dhi nyime bathe kaendi to ji biro dok mondo mi obedi kasto yud twak kowuok kuom jatend piny ma igeno ni biro chopo koa ka gi e seche gende. Kachiel kachiel nyaka e studio japicha pono ni in kod penjo e chenro ma bende osebedo ka dhi nyime kaendi, inyalo penjo, mak mana ni ikruok kaachiel kod keto gimoro amora obed e oreka mamalo to koro ogwe ng'wech, kendo wageno ni chenro mar yango nyasi mar Jamhuri Day biro bedo kod pog mach e sigana mar piny Kenya nyaka ne ji chak bedo kod kit chenro maketo kod mano. Kachiel kachiel nyaka e studio James Opondo. Erokamano Walter Nyambaga, onge kod penjo nikech idang'e e yorno makare kendo awinjo ka kawuono dhoge chwadre kisungu. Ageno ni ibiro losonwa lipodni e yorno makare kendo ikelnwa kochopo saa 1 kod saa 3. Mano Walter Nyambaga, don't run. Nyakoro Mgajwang', wadhi yueyo matin ka waduogo pod wan kod weche.